And Raila no be no chung no be the government. So ko yudo yore moro modonjo ge government. Anaparo no be kuro. So I think our culture has contributed, but Raila Odinga equally has worked so hard to ensure ni Oganda wa mar Luo remain together. So I think the issue mara jo South Nyanza get Central Nyanza is about region rather than the tribe. There's no special tribe moro miluongo ni Central Nyanza kata ma South Nyanza. So ngata madwaro no yud advantage samoro push that wage mondo mi onen ka gima ni pogruok moro ni e kindwa ni jo Central Nyanza mosebedai. Uriyo nade jokanyanam wadugo kendo chenro mar magenga kae wago mbak luo kaka en magwa mag culture obed mag siasa gimoro amora mamulo joluo kawuono an gi wuoyi mongirre ka an gi okil Salim Odeny Jamwelo nango baba Akwe ngeni ngama versatile an ang'eyi ka watimo kodi art daka matin te weyo art aneni ng'ango madongo mag siasa sani no okil jogi kia inya fulo ni gimatin ngani luonga ni Salim Odeny no kil ga maloka and chien ganyo bende asebedo ng'ama tudre gi weche mag siasa e pacho ka kuna an wuod Bondo but a practice kendo adak Nairobi. Wodi Imbo nyaka wach kamano jogi nyaka ng'eni Imbo usigu sub county kabisa nyomi sub county manyien. Koro Odeny Yes. Wadwa gomba kaka gi jokanyanam gi sa kaka ing'amo lonye siasa nitie mbaka mosebet kalidhere matindo tindo ma ineno kaka baba wa Raila Amolo Odinga ji temo gomba ka ni ng'ama nyalo kawo kare kaka luo jatend joluo ng'ama choko joluo kaka Raila no mbak ni ji oseluonge nying jaimbo wa mababo wino ji oseluonge nying joma opogore inene nade Salim? Of course ing'ene wach mar succession politics maluo Nyanza. Yes. Achiel en piny owacho nigi interest e wach mar succession politics mar Luo. Gisebedo go right from the beginning kata ka pod Jaramogi ne ngima ni ere kaka ginyalo infiltrate mondo mi ong'e ni ng'ano makoro dhi bedo ruodh joluo. But joluo being Nilotes, among Nilotes leadership emerge. Leadership ok en gima inyalo predict. Bende ok inyal chako poro ni kia ng'ane mabiro bedo ka kia ng'ane mabiro bedo kama nade. Ajawaje ga ni wach mbak tero go ka dichuo pod ngima. Ya koro kata inyalo lidhori matin iwuo gi dhako maber ni chieng' moro ko wadu oleng'o lewe ni nyalo kawe but kata gi mago duto pod ka wuon dichuo tho pod ekibro decide ni ng'ama nade makawo kanyo. Adadwa ni par ni Raila emerged. Nobody elected Raila. If it was about election, election did not produce Raila. Election produced somebody else. Kata ka wajumbe maluo nogo kura kiyiero ng'ama kawo kar Jaramogi yiero motimre motwere matimata kisomo bug Phoebe Asiyo ruwe Raila noa gi kura dek. The other competitor mare noa gi kura turi moyombo. But still Raila emerge. So it means ni in the leadership mar Luo ok en gimi nyalo predict ni kia ng'ane biro bedo kia kama kata ng'ane onego kawo kom jakom en gima biro timore naturally ka jakom obedo ni onge. Sani ka pod entie it becomes very difficult to discuss it, very very difficult. Kich kata ng'ama idwa ni mondo kawo kare nok nya tokore tawo malando ne en modwa kawo kare. He can't speak that openly. En gima ji lieka. Mana kaka ne gichako lieko, you remember the last rally ma Jaramogi timo Babonditi. There were several questions mar ni jaduong' ka kore dhi tiwe wageng'a. And even them, he left them with confusion. At one point he said, ni mang'o norengo, mang'o orengo. Nunga duoko and people thought ni no wacho ni gini James Orengo. And then after that kose wuoyo motiego wacho ni paruru nyathi punda ok dong' chien. Eka Jorongo paro no nyathi punda to kendo ok en Orengo. It means no wuoyo kendo kuom Raila. So he left people gazing. Mabang thone a lot of things happened, but then Raila emerged. Kata king'iyo gi chik Luo, Raila shouldn't have been the leader. Nikech oburu nitie ka jaka ka wuoyi maduong'. Yes. But then you see ok en gima luwo kata line moro moriere tir ma de wach ni ng'ane kowuok to ng'ane dhi kawo. Because ordinarily wuoyi maduong' no nego take over after Jaramogi. But Raila emerged as a leader. So I believe ni somebody will emerge. It may be among joma nyinge gi osebedo mentioned. It may not be, but somebody will emerge.
but ang'eyo ni from the beginning there has been attempt to predict, and not only predict but also to influence the Luo transition, the Luo leadership transition. And mane momiyo kineno ker mantie sani kanodonje loch, he did everything he could to bring in Miguna. Yes. Miguna lor motere e pap kama ne time celebration. That was also an attempt towards wooing Jaluo ir Miguna, nikech Jaluo ng'ama ohero chir kendo ohero ng'ama jachir, and Miguna was speaking with a lot of cheer and boldness, so that was equally meant to entice ji ire. Ang'eyo ni there is also another caliber mar ne the youth, joma rowere, kanye kama Babu Owino gini donje kaachiel gi joma moko. That approach bende is there, but ang'eyo ni even the government is interested in terms of ng'ano ma take over as the leader mar Jaluo. En gima ok nyalo wacho openly, but it's something of interest ke Jaluo ni oganda momakre ma kanyakla ma kiyudogi to yudo block malach. Yes, mano kele e penjo moro. Joluo momakre kanyakla to makrokwa wajabeyo Raila Odinga credit ahinya baba e makrokwa. Iparo ni e view ni wuon. Be wan gi ng'at ma bro riwo wa kaka Raila riwo ga ni kosiparo ni wanya pogre. I think it's not just about Raila. It's also about our culture. Yes. Kaka Joluo. Kichako gi Luo mar LWO. Luo. Eka wabire Luo. Tiene no wan joma Luo gimoro. We have a belief. We have kitwa gi timbewa mwaluo. That brings us together. Nitie kaka wabiro kanyakla kata jomok dwa Raila. Nitie joma Raila nokodwa, but ka nitie gima timore mar Joluo, tineno ka giriwore. Samoro ohero Gor Mahia. Yes. Mano koro make makata Raila to kodwa, to Gor Mahia to nyalo siro. Nyineno CS Owalo chien kanyo. Ka Raila opingo, but Gor Mahia to tudorego. Onyana mae to team wa madala manyakwa sir. Saparo ni being culture wa mar Joluo kelo wa together. Of course Raila has also contributed towards neno nuwa dong kaka oganda wa makore, but it also has something to do with our culture. Nwadwaro ni mondo mi wa move together kaka ne wawuok kwa luo River Nile kwa biro kanyakla pokwa pogore wanyalo differ e paro ema mineno ka wan gi ngeche moko kaka ni kwero ruoth ok moni dhi ka ruoth, which means the internal democracy mar Jaluo ni ruoth nyalo bedo kanyo to differ gi ruoth, but still that does not make you enemy. Kiny ok tami ka ng'ato kiny gi lweny gi ng'ato, you still walk to ruodhno tidhi donjo ni an gi wach moro gi Robin, but ruoth ok bi paro ni nyikwere nyoro. He will give you justice. Yeah, so that is our culture. We may differ on a number of things. Kaka sani kata ng'e ni Luo Nyanza ka nitie joma wacho one term, nitie joma wacho two term, nitie joma wacho gik mopogore opogore, no term, ji wacho gik mopogore opogore, but kobire wachwa mar culture mar jokanyanam to we come together. And kata kodwa wacho one term neno ok onyalo wacho kama jatendwa nitie. Ne Raila Amolo Odinga ne wuoyo gi ji, ndo bendo tingo bade no wacho ni one term mando ok onyalo wacho kanyo. Kata doko no file gi e chunye. So I think our culture has contributed, but Raila Odinga equally has worked so hard to ensure ni oganda wa mar Luo remain together. Like you remember ni ko ochako bedo ogaye marwa, to otimo very fast mondo revive gimiluongo ni ker mar Luo. Yes. The Luo Council of Elders. Mabene chal ga gima Dedi Mia banga tho mar Jaramogi. But he worked very hard to bring it together mondo mi oganda wa gi culture wa kik mondo lal. So I believe ni kanitie ng'ama bro take over from Raila, it will behoove upon him. The culture will demand ni nyaka work very hard to bring the Luos together. Of course kata ng'ama nong'en Raila nyalo bring Joluo, because Raila in his youthful ages no ng'ama a church kabisa. No ng'ama church. You never thought ni no bro bedo ng'ama direw ji kata ng'ama ditel ni ji yo man kare. But you see ka duong' ose meloe, maduong' olose mobedo a statesman, mobedo gaye makare, mobedo ng'ama nyalo riwo wiji kanyakla. So I think whoever comes in even after him then would ensure that gik moko timore kare and Joluo remain together, because that's our goal. Kata wakel mananga, if we don't remain together as a people, then we cannot bargain. Ndio gendini mamoko meneno kata mna mabatho wakata toko deraga ji oke ka chieth weny. Ng'ani wacho koni, ng'ani wacho koni, ng'ani wacho koni. Iyudo ka gin oganda achiel gin gi party leaders story. Ng'ato nan party leader, ng'ato nan party leader to gedhi kamano. So they admire bedo no one together kaka Joluo. So that's our asset number one. So that whoever comes in nyaka neni mano o remain mondo konywa kaka oganda. Kar pogro kanyo ineno kaka Joluo wan gi South Nyanza gi Central Nyanza. Waluongo joka ni joloka. Gibe giluongo ni joloka.
ingeche nam upogowa. To politically nitie pogruok moro e kind jo central gi south ma en gima ok wache ga malo but iwache matin ka somo history matin iwacho ni nochakre kinde Mboya ka jo South Nyanza neno ni wanyono gi jo Central Nyanza nyono gi. To en gima en lweny ma mantiga ka piny to iparo ni en gima tend kingpin mar Raila Odinga momake to en gima kaponi do beda dier naneno kata diere kidero ji ne gin siasa yeni wacho ji mang'eny ne wacho ni Raila chwanyre gi kidero ngech gidwa neno ni kidero ma do wuok kocha to kudwa iparo ni ka baba wuok sani be gini nyapogo Central gi South Nyanza mondo gi bed gi leader gi wabed gi leader. Of course, you see the politics mar regionalism and politics mosebedo ga e oganda koganda, not only Joluo. Kata Kikuyu, you remember sometime kane Kenyatta ne ker, there used to be a saying ni loch ok bi kalo River Chania. Yeah. Mondo the lokacha. Makane Kibaki obedo ker no buogo oganda mamoko to gina Kikuyu. So magi are not tribes, they are just region. Jomoko ni South Nyanza, jomoko ni Central Nyanza. Gin gik mag administration ni pogo kamano kiangane ni kone but king'iyo maber wana oganda chiel. Yes. Wana oganda chiel jo miyudo Central Nyanza kone miyudo South Nyanza. Andi neno king'iyo kata Alego. Ibo neno ka Alego ni counties 4 gite. Yes. Ibro yude Kisumu ka Malewi Karatenge bro ka Alego ni ani akanye bro yude Siaya. Ibro yude Homa Bay. Joko Menya ni kanyo. Ginyalo luongore ga different name to gina kanyo. Ibro yudo gi Alego Awendo kacha kido ka Alego ni ani akanyo. Kata jo game yudo gi Siaya Kisumu ka yudo gi Raeka kargi my senior Professor Jenda Rae kanyo. Ibro yudo gi Homa Bay kargi Kidero. Kendi chake yudo gi Stella piny kuche Uriri kargi Mama Ida kucho. So yudo ka gin jomoke across the 4 counties mag Luo Nyanza. So gige mag South Nyanza, Central Nyanza, I think gina gik region, but Jaluo and Jaluo. And emomiyo wan gi kera chiel. But ang'eyo there have been attempts, emomiyo nyisi ni even the state mabiro, sirikal moro amora mabiro, tema ahinya, the government that comes, tema ahinya mondo mi Jaluo mondo tem pogore. Mondo ni kiang'ane kama kama but jite gin Joluo. So that ng'ata ma Jaluo ma oyudo teku moro mar telo nyako neno tiyo ni Joluo wetene mondo Joluo winj maber. Like okne ka sani koro gik mang'eny iyudo ka moko ni South Nyanza, moko ni Central Nyanza koni, but gin gi Joluo. Nyaka ne gine ne jagoro mogirore mar migawo mar arita Ezekayo Yugi ne nindi pok nye wabedo gi lemo makamano to kineno ko chako limo akendo to chako limo mana gi South Nyanza ira Dr. Raymond Omolo mabe pod wuod Luo ka okodeo ni South Nyanza kata Central Nyanza, and therefore otekuneno nyako neno tiyo ni ji duto ma ok deo ni ma Central Nyanza kata South Nyanza. The same to kata ng'ama jatend migawo mar omenda Mbadi nyako neno tiyo ni ji duto. So the issue mar South Nyanza or Central Nyanza wan gi wede wa kuonge ng'ama ni Central Nyanza ka emene ji odare kino wuok Imbo Got Ramogi to ka ji wuok Got Ramogi e ka ji odisperse ma ji oke kabisa. Koro onge ng'ama diwach ni South Nyanza kuja manoko okalo ka mano ne donjo Kenya kanade ji duto man South Nyanza ka nokalo ka e ka ji koro chako ke ka ji dhi kwene ma ji dhiye. Omiyo ng'ato ka ng'ato man South Nyanza nigi watne moro Central Nyanza koni ma ok okendrego ma kichopo kata irango kanyo ka jomoko wachana wan joka Gan, kichopo e Alego ka gin joka Kan, kichopo Kindu ka duiro ka jomoko ni joka Nam, kidhi Majimbo Got Agulu giluongo ni joka Lam. They are just the same people. So gin joma bende ok kendre kamano. Kidhi kamoro kendo Oyugis ka yudo ni joka Oyugi to gina joka Dimo ma bende neno ka ma ok ginya nyuomore kendo the Oyugis ko. Koro gin dot moro kanyo e Kadongo kanyo gi Oyugis kanyo to gina the same people. So I think the issue mara your South Nyanza Central Nyanza is about region rather than the tribe. There's no special tribe moro miluongo ni Central Nyanza kata ma South Nyanza. So ng'ata madwaro no yud advantage samoro push that wage mondo mi onen ka gima ni pogruok moro ni e kindwa ni jo Central Nyanza mosebedo ahinya. Koro jo Central Nyanza nade ka Raila en jasako jako wak to joko wak no chuo South Nyanza kucho modhi nyaka Tanzania midonj Tarime ka joko wak ni ania kuro. So you cannot separate jako wak. Kidonjo kata Goma ni Imbo kanyo techa Goma kar Gwadero sawa cha Migori jowa Goma ni kanyo momako piny modonjo nyaka Tanganyika. So I think en ng'ama dwa ni mondo kaw loch e yor miganga ema dwaro ni mondo pog ji nikia to kuchako pogruok kama nduburu pogra duto.
kata Kisumo biro pogore gi Siaya ni ng'ane ok nyon kama ja Siaya ok nyon. Biwinjo kamago wachre kata Kisumo ka. Kia noluwo reru, kia jomotimo nade, ni tang' toko pande ni. So kuchako pogru apoga kamano. Ma kendo kuchako weu Siaya, kendo be nyaka yud kendo ka ji pogore kendo kanyo. So ng'ata madwaro ni mondo segregate ji, will do that nyaka dong kende ng'ata achiel. So our asset kaka nawacho ni en in unity. Wariewre, whoever comes on board, kaka Raila osebedo kodwa, Jaramogi nobedo kodwa, we have strength in that unity. Okay. Ngachi wuoye luo elders. An gi penjo moko ewi luo elders. Kochakre gi an Odongo Robi. Inya bet gi lony moro ni aneno diere mi yiero ga luo elders en ga competition moro ma stiff en gima okelo ga liet ma dhano lawre. Luo elder sani wan gi jadung Odungi Randa. Iparo ni kidhi korwa osieko etie nam kucha be yudo ng'at ma ywa rimba kucha. Effect mar luo elder no bedo gi luo council no to common jaluo. Okonyo ja common jaluo gano. Of course, ok en adiera ni sama yiero ker mar luo ni to competition onego bedie. Actually, yiero mar ker mar luo should never be competitive. As I told you from the beginning, in Luo culture, a leader emerges. A leader can ngami yiero ni ji piem ji dhirore kata ng'ato dhiro go kwadgi. En ng'ama emerge. Wach mar ker milaro gi teko mang'eny ni, aparo ni ochakore ndalo Riaga. Kiduogo chien koni. Before that, ker ok nen gima ne ji lar. It was through consensus. Jodongo bedo penjo gi yiere ni wuon ng'ane makoro iromo. Wuon ng'ane bende wasetare kodi kaka minga ka ng'ane onindo koro ine mamondo ikaw. So that becomes very easy. Samoro neno kaka wacho ni ng'ane lu ng'ane, so that in the event ni ng'ane onge koro in mibedo kaka ker. But koro this cutthroat competition to nyocha kobira chien kae. Samanye ji koro neno ni Luo Council of Elder no kendo bende inyalo tigo e negotiation mag politics. Koro inyalo luongi ni ng'ato dwa bedo ker kucha ten jokuyu to dwa nodonj kuomwa ka. To gima donjogo ni Luo Council of Elders. And that's the distinction ma jowa pok opogo. Raila is not ker mar Luo. Raila is not in Luo Council of Elders. Raila en ogaye marwa kaka joluo. En jatendwa mar siasa. And odong' e tendwa mar siasa kanyo. And sama nanyisi yiero motimre ma Phoebe Asiyo ndike motim magiyudo kura ka gichung' gi Governor Masani James Orengo. Magiyudo kura chiegni marom. Taito bang'e kinuoyo koro James oyudo kura mathoth. E yiero no, Raila koyudo kura adek to Phoebe Asiyo ndiko ni kuom kura adego en kuche ne achiel kuom kura manogone Raila. Because oparo gima Jaramogi nonyise ni nyathini awe lwetu, but en gi teko, en gi were mar telo, but he needs guidance. So mae ma Raila emerge go kowuok kanyo to wacho ni nyaka nene jatend Luo ok nyal yier gi wajumbe moyier. Ke joma nego kura kucha ne wajumbe moyier gombulu. Owacho jatend Luo en ng'ama iwiro go gi ker mar Luo, jodong Luo ema bedo piny. So you are asking ni ere impact ma jodong Luo go nigo kodwa. Of course, jodongo ma bede Council of Elders nitie all over. Ok gin ni en mana Odongi Randa kende. They're all over. Nitie Manimbo, nitie Mansakwa, nitie Manalego. E piny ka piny nitie South Nyanza kuja gi nitie nyaka Migori. So that gin, number one, gichiwo nwa direction mar culture kaka oganda wa onego ran. Gik monego timore, kata kaka oganda wa onego ta. Emomiyo kata penjo mineno michako go mar ni should Raila happen not to be there, what happens? Then we will revert back to Luo Council of Elders mondo miwa direction. How do we move post Raila? Should that be the event? Erika we move beyond there. Because how did we move beyond Jaramogi? It took the Luo Council of Elders to give us direction. Numae kamunego wachom. Kawa bunge to say wacho nigi ngi yiero ng'ama telo nigi. But then the Luo Council of Elders said no, there's a direction monego wakaw. So impact gi ng'ama ni mwalo nyamonye man kure bro winjo impact gi through sama koro gimiwa direction how we move post jatendwa mantie sani. And then impact gi machielo is also to be a depository mar the cultural beliefs to kod gige wa Luo kitwa gi timbewa. Gine magin kanyo, gine magin ng'adonwa rieko, gine maginyalo wacho ni ma onego bed kama, ma onego bed kama. The third thing maginyalo timo en kelo thik. Nikech samoro neno ka jotendwa nyalo bedo mopogore opogore. Ma kaka michako go mar Mboya gi ng'ama chielo. Ji nyalo pogore idea ma dhano dhaw, jowa ma jotelo ma josiasa gi. Joma nigi teko kende mar kelo gi together
mondo kel kwe en that Luo Council of Elders. Kofwenyo ni magi joluo duto, and then they say ni abeduru piny onge gima ularune mondo ukel kwe. Kech samoro ji larore e telo, inya yudo kaka lweny manya timore Siaya mar governor gi deputy governor. To kata Homa Bay ok oborgo, ineno ka ok gin gi modhruok moro maber e kind governor gi deputy governor. Ponono Kisumu gi Migori ema wach ma kamano pod ok omuochi. So ng'ama nyalo donje very fast mondo kel kwe en the Luo Council of Elder. Kech kong'iyo ni magi te gin jotelo moyier gombulu to gin joluo. Nyadi mang'eny gijathoro en Raila mondo mi come in as a political leader. But in the event Raila ko come in, the better placed entity manyalo kelo kwe e kind jotelo is that Council of Elders mondo ketgi piny mondo gagi ni bwana indog chien kata kae tim kama kata kae tim kama, and that becomes an impact ni jowa. And then finally about the culture, ineno ka gitimoga the piny Luo. Piny Luo no, just to remind us of kama wa ae, oganda wa, historia wa, and kanyo is an era ma the Council of Elders play a lead role. Kagi they got Ramogi, they play a lead role no ganda wa, mondo ganda wa par kama wa gi kama chomo. To jomane Council of Elders ichulo gi? Ok nya chulgi. En volunteer. Ngama nya chulo gini choko ka pesa michulo go jogi. Ok yo min lare go chai mapenje to gini ka onge alot moro tuke ka tilare kama na. Na ngisi ni lero no biro gora chien ka. Yes. Sama kore lero ka Al-Bashir, Bashir luongo ji to ngane ngacha ni luongo ja Libya cha. Ja Libya ngane. Gaddafi. Gaddafi koro luongo ker mag riwruoge mag oganda gi. Ma ngane giri dhi riago ogalo gini jo dhi Libya. Koro gini karen gimo poto. En gi bathe moro ma ka bedo ker mar Luo, to kata kok ochula ka, to en gi thuoke moro ma nyayudo go gira moro. And even internally here, nitie kaka gi engage. Nitie kaka gi engage ni ka ng'ato dwaro kata nobed, kaka koro ker mantie sani, onyalo luongo romo mar ker mag ogendni go. To nitie kaka ibudho kodgi maber. Mibe kiduogo dala randiu ni opong'. Oseyi gi gimoro. Oseyi gimoro nikech ong'eni ne mibiro wacho wach moganda ni nyalo luwo. Nyalo winjo. Yes. Yes. Koro Salim wada duogo mana siasa ka. Siasa ni to ngene pigi. Koro siasa makawuono, siasa migo sani. Siasa mar two term. Wan gi two term gi wan broad based government. Broad based government aparo ne kian taneno ka en gima osemiyo oba Raila gi kite mapok no baega go. Jomoko feel ni ondogo wa odog kuom jokuno nego jowa. Jomoko feel ni betne kanyo bose konyowa. Ineno broad based government nade en gima onego wabedie to ken gima rach to ang'o onego wawuog kose walos gigo ka wan iye. Ogine gimiyo Raila nochung' en mondo los sirikal, ok mondo bed opposition. Nochunga mondo los sirikal mondo bed ker. Obed ker. Whichever way obedie sirikal. So ka bedo wa sirikal ne ok onyalore gi seche ka. Taparo ni en ng'ama pache rach magombo ni Raila mondo bedie opposition. This opposition politics be wasetime gi ming'andi. Wasetime right from 92 ka wani opposition politics. And that's why Raila is coming up with a brand moro mar politics mar ne, which of course is the democracy. Ni ji dhi e piem, to ka ji ose dhi e piem ng'amo yombo form government, ji duto bede government. Because onge tiende mondo jaluo wach ni opposition, jaluo ok nochung'. Raila nochung'. Jaluo en jago kura, and you can never tell jaluo mnogocho ni Ruto gima ok ogocho ne. So okonyal separate jaluo. Jaluo kaka oganda ni ja opposition, to kura moko noyude luo ka. Donge nadi ni nok ni gocho ne tan na gocho ne. So ng'amo nego bedi opposition en ng'ama nochung' no. En Raila Amolo Odinga. Emo nego bed ni opposition. But even the politics mar opposition ne wase ae kane wachenjo katiba. Ma katiba koro wach mar majority gi minority. Katiba ok anticipate ni tie ng'ama onego bed ni opposition. Opposition to who? Onego bed ni wan gi majority gi minority. Matiende ni president nyalo bedo president to chama ne en minority e bunge. To chama man gi majority e bunge ok oloso presidency. Mano nyalore. Koro kinyal luongo chama ma majority e bunge no opposition. En opposition to nikech en majority kucho, en form the government within parliament. To ker moyier to form government in that executive. Kamano nikech mago gin bad migepe mag piny owacho. So anaparo ni ng'ama paro ni Raila onego bedi opposition ok par maber. And ok odwar nwa ber. Even the argument mar ni nodogo riwre gi joma onegowa. What are they discussing gi joma onegowa gi? One of the things magi discuss en kaka inyalo chiw kony
ni anyuola gi familia mag jogo manowito ngimagi e ng'anyo ma pacho ka. Obed Kisumu, obed Nairobi, obed Mombasa, bombe wagi, joma nowito ngimagi. So ng'ama ok dwar mano to ne dwaro nang'o? Mondo koro kik owuo gi sirikal mondo ang'o motimore nikech joka to osetho. Wedho owuoyo gi sirikal, oro owuo kodgi joka osetho. And kok owuo gi sirikal, onge gimitimo ni familia mag joka. But kowuoyo gi sirikal to keto demand ni jogo manowito ngimagi e yo mok ni kare, sirikal nyaka chul fidia. I think which one could be better? Donge kowuoyo gi sirikal monyisogi ni waketo condition, waketo pier sirikal tago. Ni nyaka make sure ni jogo manonegi, jogo manowito ngimagi e ng'anyo, ochul familia gi fidia mondo mi giyud kaka gidhiro ngimagi mbele. Mano diberie maber moloyo wacha nana timo tama nani opposition to jomotho ka botho athoya kadini opposition ogiduogi and Raila Longono be nochung nobedi e government. So koyudo yore moro modonjo ge government, anaparo nobede bide kuro.